To weche mago mag tuke ni koro mor maduong' ahinya ne klab mar Gor Mahia kogalo mano bang' ka koro kambi mar Beta Africa ema bende koro keto winjruok kanyo to kod klab mar Gor Mahia mar neno ni gibo sero gi seasons adek duto. Gor Mahia kogalo gol timbe duto ywak semeji ywak Gor Mahia ugoyo timbe duto ywak ni. Tim mar adhula ma pacho ka mar Gor Mahia kawuono oyudo sir mar omenda kendo giketo ogirimiti kod kambi mar Betafric ma bende oyango sirogi e tuke mabiro timore kuom thuolo maromo higni 3 mabiro. 70 million Kenya shillings. 70 million Kenya shillings to Gor Mahia. Betafric, thank you very much for this sponsorship. Well done, Betafric. Asante sana. This is awesome kabisa. Players pia washike hiyo check. Players shikeni pesa yenu before ikuje ikuwe noti. Well done Gor Mahia, you deserve this and much more. Asante Betafric for that. Kalure kod midhierni opogore mamako timbe mapacho kae kaka nok mar omenda, Gor Mahia en achiel kuom timbe mosebedo kod midhierni machal kamano kinde ma okalo. Kama e kaka ileronwa kod Ambrose Rachier ma bende en jakom mar tim mar Gor Mahia kata kogalo. Nero kamano ahinya mokwongo wamor gi motimre kawuono ni wan timo ogirimiti e kindwa kod kambi ma iluongo ni Betafric kata Pesabet ma kaka oselandi gimiyowa shillings milion 70. Chenro marwa mokwongo en ni mondo wadogi wachul jotugo kod jogo matiyonwa pesa kaka nondiki e winjruok e kindwa kodgi. E ndalo mokadho ni kolure gi chan mar pesa ande wachulo gi nus kende. Koro wageno ni chakre season mwadhiye ni wabiro nyalo ni mondo wachul gi pesa duto kaka ne wasewinjre kodgi. Mar ariyo wang'ni wadwa kawo nigi insurance. Jo kambini oyie chulonwa insurance mar jotugo ma kaka gihinyre to ithiedho gi godo e osiptal. Mar adek wadwaro mondo wabwandik japuonj adhula manyien miluongo ni coachwa machon nyocha wasewere godo ka contract mare nyocha ne orumo. Kwa wacho fans wageno ni wabiro goyo mpira mopogore kaka nyocha wagoye mondo wakwayo gi giyie giduogi mondo gine kaka chenro marwa olokre kendo tugo marwa biro bedo ma miyo ji mor moloyo kaka osebedo. Erokamano. Jakom Ambrose noyango ni sir manomigi gi kambi mar Betafric gin kaka jokanyo kaachiel kod jotugo gibiro neno ni giyombo kendo gikawo okombe ma bende osebet kabayogi kuom higni 2 mosekalo. Chopi mondo wakawo okombe, yande wang'iyo gikawo okombe makoro wasekawo kuom ndalo mochopo mana 19. Wadwaro kendo wachak kawo okombe higni 2 mosekadho gi okombe osebayowa. To gimomiyo okombe osebayowa machiegni ni en ni jo ta adhula mar piny mangima miluongo ni FIFA osetamowa ni ok wandik jotugo manyien. Koro mae ni emoseduoko wachien moloyo. Filemon Omondi Otieno ma bende en kapten mar tim mar adhula mar Gor Mahia nogoyo erokamano maduong' e lo jotugo duto mag Gor Mahia kalure kod sir mar omenda maromo milion 70. Anyalo wacho ni bedo senior head captain asebet kuom higa achiel sani, to previous season ne an kaka vice captain. En shida ma iyudo ka samoro jotugo wuok ka pod league dhi mbele, iyudo samoro bende pesa samoro jachendo, koro en shida maduong', to koro anagone mana jowa mobiro konyowa gi erokamano maduong' nikech gibiro sama nyicha wadwarogi. Mokwongo wadwa gone jotendwa
ofis mamarwa kuom tich maber ma gisebet ka gitimo, nikech joma ne konyowa sponsors manodhi ka noduoko kony margi chien nikech tuo mar corona. Koro gino ne hinyo ahinya ma koro ne winjruok obetie kindwa gi ofis mamarwa ni gibiro chulowa msara nus. Koro gisani gi Bet Africa kako biro ni wagone gi mana erokamano nikech wasehinyore kaka jotugo, to agone gi erokamano nikech gidhi miyowa kony ma wadwaro. Gikoda season ne tek kodwa nikech nolornwa ok ne wanyal kawo jotugo manyien, kaeto jotukwa bende mabeyo timbe mamoko nokawo nikech dhier mane nyicha wan godo. Koro an anyalo mana wacho ni ne watemo gi jotugo mane nitie to kod jotugo manowuok e team wa matin mar youth team. Vijende go adieri nobiro to ne gitiyo tich maber ahinya, ma an anyalo wacho ni wa perform maber kaluwore gi shida ma nyicha wan godo. Gima nyalo wacho en ni sani gi kaka idhi yawnwa wach mar kawo jotugo, anyalo wacho ni season mabiro gima nyalo nyiso johera mag Kogalo ni gimed pako team, to wan bende kaka jotugo manitie wadhi timo matek mondo waduok Gor Mahia kuma ne ging'iyogo. Mokelnwa to bende mobro mana tiyo kode nikech japuonj moa mano gima timore e tijwa mar football ni. Koro anyalo wacho mana ni wan wageno ni japuonj manyien kobiro to wabro tiyo maber kode. En riwruok maber ahinya king'iyo gi riwruok mwasebet godo achien. En riwruok mabiro konyo jotugo te, to biro konyo koda ka club dongruok. Odiochieng' ma kawuono koro oyangore ni tim no mar adhula mar Gor Mahia oketo sei kata ogrimiti kaachiel kod kambi no mabende dhi bet kaka sponsors kata jogo mamiyogi kony, mabende osemiyogi kawuono pesa no manyalo romo $70,000 magidhi bet godo e tich kata magidhi chako godo tich seasons 3 mabiro. Ne Lolwe TV kowuok Ole Sereni Hotel, County ma Nairobi, an Pauline Oyudo.